ahinya to gin paro maliw nikech kik bed mana ni yiero ka yiero en mana ywak gi muodo lak seo pod dhi ne IBC must go e kinde mokalo. Kata kamano Nyakorom Gajwang' adwaro mar mondo mi adhi e kaunti mano ma Migori. Kapok adhi ir Easter, wanyaneno ni oganda e kaunti ma Migori to wacho nang'o kaluwore koda thor wach ma bende wantiere godo. George Juma loso kodgi ahinya nyako tenre kod wuoth motelo ne yiero maduong' mabiro. Kelo okege sabu location atiyo nyatike kopa IBC oikore maber ne yiero ma ka okosogi ofuko to gidhi tiyo maber kaka nwaparo mak mane mbele kaka mbele dhi chalo degi bedo joma long'o ma ok ng'iew ma ok tigo degi digi ego gi mbele maber kendo degi tiyo masawa kabisa. Ma Onyango William ma jadak e Nyatike ka IBC ikruok gi malong'o pok wang'e maber chech gimomiyo pok wang'e maler to dalawa thurwa wachi koso kika wachi higa mokalo manoling'o mbulu nitiere pollings moko manomedi kaka Migori County ka to nwakwayo ja IBC ni kaka gine jokmo ging'e pollings manitiere e Migori County. Wakwayo jo IBC ni gibedi kin kabisa nitiere propaganda mikete Migori County ka 17 ne gitemo ng'iyo to kaka Migochi waka to nok gitigo teni IBC golo chik monengo tim te Migori County waka to gitim mago. Mokwongo siasa president ilando ni to ng'ato bang' dweche adek osechako siasa iyudo ko wie liete osewacho ni ochung'. Koro an kaka an Williamson kama sani koka nyalano na chung' wach maler e women re wuodo gine MCA achue MCA West Kanyamkago to nyaka nene pok na ting'o bada ma wacho ni asechung' to jogi to chako chon mana samo land president president ma Kenya en ng'ama kama bang' dweche adek to en oselando no chung' manyiso niya IBC nigi chik to ok ti godo chech de tong' ni tiyo kode to de tong' ging'iyo joma ketho chik to gi interfere go to gimako kada jog. Nyakorom Gajwang'